Mana kamanya kwa Ramogi wang dakika en prangwen kod ariyo tok sa pagariyo mar okinyi. Kamora mora mintiere en geno mara ni iru pinye yo makare. Cleofa Solutions kelo ni weche manyien isebedo gi ng'eyo ni aina ang'o matimore kor gwenge mopogore opogore. Gisani arwaki yo makende e nonro mar Gaset. Mana ka pile wanono ni Gazede ariyo. Antiere ka gi The Standard kachiel kod Daily Nation. Okinyi makawuono yudo thuolo makende mar bedo gi jafwambo marwa mabende jakelo ni weche mago mag siasa kinde ka kinde. Chris Owino machiegni. Erokamano Sharon. Ichio nade lalo no e nonro mar Gaset. Mano to propaganda mag Cleophas. Sana ukalal. Gima Cleophas nyaka nyis ji ni seche moko fwambo ni wadhi e pinye maoko, pinye mag Angola, nyalo lal ama seche moko be nyalo bedo ni ine pap sana. Koro pap kod pinye mag Angola moselal kod manyo weche mano nyikwa Ramogi oyudo weche matuch esa shamagi timore kune magi timore kata kamano amor kendo maduogo machiegni kata kamano duoka kawuono oken moras pasei nikech aduogo odiochieng' ma piny Kenya kod county ma Siaya yuago achiel kuom thuondi mag weche mag somo ngire George Albert Omore Magoha. Yeah. Mano wach malit mabende no yudo oganda mathoth gi buok odhiambo manyoro ka bende no lande mano gi karod thieth mar Nairobi ni olalo ngimane. Wach makamano bende emaneno komi pek e Gazede ariyo mano Daily Nation gi The Standard. Thund wach mar The Standard to oyuago Magoha. Ing'eni joma thoth nong'e Magoha kaka jal mabende nohero tijege, jal mabende iwacho ni no nonsense, jal ma ojara tiro tich ka udwa ni timo titimo e yo mahuyanga. En mana ni jomoko nakia ni Magoha bende ne jago gita. Akeni wach makamano bende ning'eyo Chris? Magoha nang'eyo ka ng'ano ma okohero mila ena no nonsense. CS then nang'eyo ka ng'ano man kod chung' mongirore, astute person ma koseng'eyo ni gima owacho onge kod mibadhi to onge ng'iyo chien, onge two way about it. Mane ka nang'eyo Magoha ng'ano maka osetimo nonro mar kech en researcher bene osetimo nonro bo wacho bo neo ni gima liyo moluwo ni ler onge dog chien katugo koko katugo wi gima osetimo nonro bo yudo ni kare Magoha ne timo chuny achiel. Then kendo en ng'ano ma okohero badhrok e weche mag tich. En kane owacho ni obiro mondo yawo container Langas Primary kid Eldoret to 6 sa pargare wange en Langas. No koero gi jok mabadhore biri tich komer ka jopunye mane isimo kido kwa obiri tich komer ama biri tich koleo. No kang'eyo ni Magoha bende en ng'ato manyalo bedo jagito. Kila ng'ano ka kod side mare ariyo. Koro magi ma mit sana ni Magoha ta dhano ne paro ni ng'ato mager chete. Maybe nentiere konchiel mare ma nogoyo gita na gombo sana mndane ko go gita ko nyalo miel kich en ng'ano mane wacho kata nyiero mare ne ok yot. Manen kinde machon koro waparo profesa manongire George Albert Omore Magoha nyakwa Ramogi wang mabende nonyuole higa mar 1952 nyaka chop thone mano odiochieng' manyoro mano chieng' tarik 24 mar dwe mokwongo. Ongelo rengo ka entiere gi higni 71. To wach makamano Chris e Gaset mar The Standard bende aneno komi peke iti Gaset mar 6 gi mano mar 7. Iti Gaset mar 6 kanyo bende koro opare manen jatend migao mar weche mag somo George Magoha mabende Chris nyaka tho mare ing'eno tiyo nyaka dakika mogik. Mano e migao mochung' ne weche mag somo kanen jatend migape mano migao mar somo. Nyalo kata naparo jatend migepe mamoko e bwo sirikanda Uhuru Kenyatta moko kata napa ni nosegweta kata nok gidhi nyime gi tije mage. Magoha wachre ni notimo tich nyaka e dakika mogik. Sharon, mana kaja Kenya mora Magoha anang'e ikinde manen vice chancellor mar mbalariany ma Nairobi. Kanye mang'eyo Magoha to ang'e ni jo mbalariany ma Nairobi ni kod lit mokalo nikech George Magoha mosenindo Magoha en nokelo lokrok mararieya e weche mag somo e mbalariany ma Nairobi. Weche mag somo ne oketo kare kendo omiyo mbalariany ma Nairobi obeti rang'eny mane onego bed mane entiere kinde machon.
king'iyo kata tat somo kata na UN Towers mago achiel kuom contributions at achievements madongo ma iwacho ni Mosanino Magoha ne omiyo mbalariany ma Nairobi ma ok oholo pesa e bengi. Ne kane wachore kane obiro kod paro mar gero UN Towers, ntiere moko jokanyo mane wacho ni wadhi golo pesa ni kure, wahol pesa ni bengi. Wachore ni Magoha ne owacho ni onge holo pesa e bengi mar gero UN Towers. Pesa nitiere UN kae mar gero to no deliver boketo UN Towers. Magoha bende e weche mag somo wan wapare kuom chung' mare motegno mar kelo adiera kod ratiro e duoko mag penj. Motelo ne Magoha Magoha ne tiyo e duol mochung' ne weche mag penj NEC kaka jakom to jatend migawo mar somo e kineno Fred Matiang'i. Ne gitiyo karachiel to ne gikelo ler, gikelo ratiro kod adiera e weche mag somo mag grade moko mag miriambo mane dhano yudo e kinde machien ni ng'ato yudo ka itimo penj oseyudo grade kata mana mamalo ma samoro jomoko dewo jomoko kia ng'ato yudo A to kingise no team course monego wi timo kod grade mar A to kodhi nikech no yudo grade e yo mok ratiro. Mago gik mane Magoha otieko kendo ne o make sure ni nyathi moro amora mane okwalo penj ne ok yud duoko mane mar miriambo. Kopogore kod mano, Magoha bende e kinde mane tuo mar COVID-19 omonjo piny mangima. Piny Kenya en achiel kuom pinje mane COVID-19 omonjo kendo migawo mar somo ne dhano kia no dhano chomo kure. Magoha no chung' kar tiende. Ko wacho ni kawuono wayawo skul tiyawe. Ko wacho ni kawuono onge nyithindo madhi skul, aparo ko penjo ji ni en adier na wacho ni jopuonjre yawo skul juma manyien to COVID por medore. Ntiere ng'ato magomo mondo nyathine odhi otho e skul. Anyalo paro kano medo kata mana ndalo jumbe jomoko na chiwo ng'ur makoni kod kocha. Ma en ng'ato mongo msimamo. Lakini Magoha en ng'ato makane osetimo nonro mare boyro ni gimodwaro no ber. Kendo gimoko dhi hinyo ngima dhano ne oluwe ma onge dok chien. Kata mana obon mana paro ni e higa mar 1952 Magoha nonyuol e county ma Siaya. Sombe nodhi e skund primar Mayala, mano bang' klas 7 noriwore kod skul mano mar sekondar mar Starehe. Mbalariany mabende nodhi e Sigande ntiere Kanya Kwaramge Jwang. Bende nyalo makna mana paro chieng' tarik 17 mano mar dwe mokwongo mar higani bende noyudo kendo tich manyien mane e mbalariany mar Maseno mantiere county ma Kisumu kaka professor kata mnangire mabende biro bedo ka chunge weche mag bero mano surgery e School of Medicine mane mbalarianya mar Maseno. En gima lit ahinya ne mbalariany ma Maseno jopuonjre ma mbalariany ma Maseno e weche mag thieth to moloyo mago mag bero okoyudo thuolo mar tiegruok e bwo jalony man kod lony mamigosi, man kod lony mararieya e weche mag bero. En gima lit ne ok giyudo thuolo mar tiegruok e bwo ngire Jojo More Magoha. En gima lit kata kamano wan kan jokanyanam, wan ka jofwambo wariwore kod anyuola mare kendo wakonyo Nyasaye mondo ket chuny George Magoha kamokwe kendo wakonyo Nyasaye ni gigo duto mane Magoha ochano timo mar kelo lokruok ne jopuonjre e piny Kenya odhi nyime. Kendo gima nyalo paro go Magoha kendo Sharon kapok wadhi nyime. CBC nitiere nikech George Magoha. Jatend migawo machon mar somo Amina Mohamed neno ndiko memo mowacho kana ongiso piny owacho ni CBC ok nyalre. Ok en gima nyalo bedo implemented. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ong'iyo ng'ano manyalo konye keto lek mar CBC noyiero George Magoha. Magoha nobiro nogoye kod riwruok mag jopuonj, nogoye kod riwruok mag jonyuol. Kata kamano Magoha nochung' tir boketo CBC maponi CBC
ni chop wange poni CBC ni chop lek mare ngano mbedi historia maduong mar CBC en mosenindo ngire George Omore Magoha en mano chung mar keto CBC e lai mane ben Magoha onge dako bedo kod CBC manena dier makenda Kenya korom ge juang kineno wasani kanyalo kumna oro nwa ote iparo mosenindo ngire George Magoha gyango iti gazete mara bire no thund weche mupogore mabende na nitiere gazede mano gazede mag Standard thund weche mupogore mabende na nitiere en manene Magoha ni kopogore kata mnagi kaka na oja chiwo mahino kata mnoketo maino e tije mage nyalo paro kinde mabende nagi dhi e county ma Kisumo mane higa mar 2020 en kanyakla gi jatend piny machona mano Uhuru Kenyatta ugai mar ODM Raila Odinga na ntiere challenge moro mar miel mongere kaka Jerusalem ni neno kata mnake stage noko miel koro jina wuoro ni eto nango meno ko miel koso kaluore kata mna kaka kit chuech mare kata mna kaka ne entiere ngat ma serious echete katika mano Magoha ni Chris mani wacho ni kia ni nogo gita na ogo gita chon mano e banda mar Ochieng Kabasele ambe ne wacho makamano na kelo ngeyo diochieng makawuone ngene wana apa ne wan ini ninja rumba koso ijabongo jo R&B kod bongo nyale mano gimoka ng'eyo ne ogoyo gita asome kawuono mane omi angiso jopiny kikwa bed jogo marikni kata judge ng'ato ntiere joma wacho ni Magoha ne ng'iyo chung mare motegno ka ng'ano mane rude kata ng'ano mane maybe arrogant lakini Magoha ne en ng'ano ma motelo ne kao chung mare motegno ne otimo nonro bo oyud adier mane gima dhano ne kia angin wadhi pare gi mang'eny jopiny bende pare gi mang'eny jotelo mopogore bende pod medo oro ote mag lit kod kuyo kopogore gi wach mar Magoha pod wakwa anyuola mare mos lit kod kuyo ne anyuola mage wagono mos ahinya ka bende Chris bende okang' makama biro ka bende wuodegi mano wadgi Magoha bende nomole pacho kod odiochieng' manyoro ma bende notho e piny mano mar Amerika en bende ringre mare nochopo odiochieng' manyoro e pacho kaendi koro en lit gi kuyo ma bende okwaka anyuola no higa mar 2021 bende nagilalo owadgi moro kopogre gi mano wadonje weche mag siasa iti gazet mar aboro ka wang'ino odiochieng' manyoro ne odiochieng' mar ariyo ma bende aput ma bende nochuogi mano mar nono commissioners mag IBC ne dhi nyime odiochieng' manyoro manen jakom mar IBC mano Wafula Chebukati bende koro nochopo kacha mar chiwo neno mare Chebukati wacho ni mano duola mar National Security Advisory Council mano NSAC wako kachiel kod Rafael Tuju ne dwaro miye mit bilie mano mar mondo mi oroch duoko magiero adier ewi duoko magiero mar 2022 Nyasaye mong'eyo to en geno marwa ni kaka Chebukati osebedo ka Chebukati kod Professor Gulie kod Boya Mulu kod Hussein Marjan Hussein ka gisebedo ka gichung' kar tiendgi ni negi tamore mit bilie negi tamore gi yo mane ibuogo ngimagi mondo giland ogai mar Azimio Raila Odinga ka jaloch an kod geno kendo gima lamo en gima Chebukati Boya Mulu kod Professor Gulie osebedo ka nyiso jopiny en adier to kopone ok en adier alamo Nyasaye mondo chieng' moro adira ong'ere ni to weche mag yiero ng'ano ma wacho adira en Azimio kose Chebukati nikech Azimio dakwa wit oko weche ma Azimio wacho juma mokalo achiel kuom jotich mag IBC e weche mag lony manyasani ICT ema ne ugolo nonro manyiso ka ne okwal ombulo mag yiero mokalo kendo aparo ka nonro makamano ne ogol kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni bang'e to jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kanyakla kod jodito mag Azimio ne oluongowa kendo nonyisowa kaka nentiere chenro mar kwalo ombulu e yiero mokalo kendo kaluwore kod Azimio piny jatend jakom IBC Wafula Chebukati kod commissioners mage ariyogi Boya Mulu kod Professor Abdu Gulie ne gitiyo kanyakla mar neno ni gimiyo jatend piny William Ruto loch mano kaluwore kod Azimio kod achiel kuom jotich mag IBC manyoro mane owuok e lela mar wacho ni IBC ne okwalo ombulu ka onyiso achiel kuom gi en ni
ombulu mane Raila Odinga yude gwenge mag Masawa kata Central Kenya ne en ombulu mohewo 2.3 mok ombulu 800 kaka ne IBC olando kendo alamo kabisa ni gima Chebukati wacho en adier to koponi en miriambo malipo ni hapa duniani. Mago duto te wabiro bedo kwa winjo bang' nonro makamano mabende pod dhi nyime. Ko kamano nitiere wach moro Chris mabende nomako dhoga nono. Sabina no karingono mapiyo piyo bro manadhi mapiyo piyo. Mano iti Gaset mar 2. Nitiere kanisa moro nyakwara Mugejwang. Akendi kintiere aluora mano mar county ma Kisumo bende seneno kanisa makama. Kanisa ni nitiere e apaya ma Kisumo kichomo gwenge mag Kakamega. Iluonge kaka kanisa ni iluongo ni Coptic Holiness Church. Mano mantiere e apaya ma Kisumo kichope gwenge mag Kakamega. Kanisa mabende jadolo mare wuon kanisa ni ng'ong'ere kaka Father John Pesa. Koro malingling manitiere kanisa Nyakwara Mugejwang timbe majendeki kaka dwa wachi. Kanisa ni wachre ni choko ga jomoko nitie kaka ing'eni kisebedo father kata mna kisebedo jadolo. Ji mantiere gi achiedh nade makoni kod kocha nyalo ga kelo ni shida mag gintiere godo. Koro kanisa ni wachore ni jok mantiere gi tuo mag paro, mental illnesses, ojatiere kanisa makamano to iloro negi. Moko itu nyaka gi nyororo mana kinyalo ng'iyo Nyakwara Mugejwang. Magi gin mana moko kuom pichni mabende ntiere e kanisa makamano. E kanisa to bernde. Kanisa ber gi oko. Te kanisa ka nitiere udi mamoko mabende okaneji. Chiemo ok giyud makare, chieng' ok gine, kata mna ka gidhi konyore gitiyo gi iluongo ndo mbele kata mna ji chuo mine ni mana kanyo. En wach moro malita. Kini nonro mar kanisa ni bedni sesumo Chris. Na sewinjo nonro mar kanisa no to Sharon kanisa ma Kenya kanisa ne ose lose direction chon. Kanisa mane itayo kod mosenindo Ndingi mwana wa Nzeki maga kanisa ma ikindeno ne en kanisa ma kata nane weche machando jopiny ne giwuok oko ma kedo ratiro mag jopiny ne gikwedo mibadhi ne gikwelo telo makar telo marach telo maragoko ne gikwelo gik mang'eny to kanisa masani moko kuom kanisa masani yudo ka onge kinyalo timo gi kamago koponi ng'ano man kod chandro ko onego bedni iriwo joma mine kod joma chuo e room achiel. To bende konyal kod mana ni twe dhano gi nyororo. Apa ni kit loch mag wagunda bende nwase wuok ramne tend wagunda kanine kod mana pichni kaka dhano ni twe gi nyororo. Nyaka sani jal mabende ng'ere kaka Father John Pesa bende gisani bende koro notere doho ma Kisumo ka bende chano ni bura makama ni bro bed ka iwinjo chieng' tich abich mar jumani. Wachre ni ji madirom 120 mabende nagi tuo mar paro ne otwe chal ka gimokete sel e kanisa makamano nyaka sani ne gidok chien nyaka dhano maromo 30 mabende pod na nitiere e kanisa no. Kang makamano biro bang' jogwek mabende telo ne thieth e kaunti ma Kisumo no wuok oko mar mondo mi odhi omak Father John Pesa. En moro wach moro malit ahinya Chris kata kamano en geno mar Nyakwara Mugejwang biro yudo thuolo mar nyiewo Gaset mar The Standard. Kwa donjo e Gaset mar Nation mana kwadhi mapiyo piyo nikech sa achiel bende seromo. Thuond wach mabende gimiyo pek en kaluwore gi tho mar manene jatend migawo mar somo George Magoha. Kata kamano okada mar mondo mi wamul wach Magoha no kaluwore ni waselieke e Gaset mano machielo. Daher mar mondo mi wadhi e Gaset mar 3 kama bende od bura mano mar Senate kamiti mochung' ne od bura mar Senate mano mar somo bende gisani koro osechako timo nonro ahinya kaluwore ni dibed ni kum mar penj nobedo e penj ahinya mar KCSE mabende notima higa mokalo. Koro mane chenro mabende gisechako kanyo ka bende gisentiere skunde moko ma pok oyudo kata na Minsko mar 5 to wang'ni kapok yudo Minsko mar 5 to 9 10 yudo nade. Mago e gima achiel kuom gigo moko wabro yuago go to mar Magoha. Magi gik mane dak timre e bwo Magoha ni skund imiya nyithindo max mok mag miriambo. En geno marwa ni ne giyudo max mar adiera to kopod nok giyudo max mag adiera wakwayo migepe matimo nonro kendo nek otim nonro margi mar nyiso jopiny adier to ne jopuonjre manoyudo ma dhano kod luorogi en adier kose ne gido yo miriambo manoyudo yo miriambo jogo manomiyogi onego bedni ikawo negi okang' matek kalure kod pen chik. Kopogre gi mano iti Gaset mar 5 bende ng'eni gin weche mag siasa ng'eni chiegni gi dho chunyi Chris magi kaluwore gi od bura.
Jatend piny William Ruto osebedo kata mana ka wacho austerity measures ma okenge mag piny owacho mar kungo pesa. Koro jod bura nyaka sani wang'eni odiochieng' manyoro ne odiochieng' mar ariyo ma bende gidhi nyime gi romo e kaunti ma Mombasa kata kamano gi ng'anyo ma bende gi ng'anyo kaluwore gi chudo mago omenda mar agut CDF ma bende pok giyudo nyaka sani. Nego bed ni jaod bura ka jaod bura ichiwo ne siling milion 50, giwacho ni giseyudo mana milion 7 kende. Sharon, ma pok mar omenda mar CDF osebedo kod obadho mang'eny. Motelo ne mano, doho ne owacho ni ochugi ataro kod pen chik. Bang' kane jood bura ne osetimo lokruok ne pen chik, Attorney General JB Muturi ne owacho ni kaluwore kod lokruok ma jood bura timo, CDF koro ochuo kaluwore kod pen chik. Bang'e to piny owacho ne olewo golo omenda ma kamano. Gino mane omiyo jood bura obwogo mar dhi e ng'anyo ka giwacho ni gibiro kuno kendo gibiro tamre puodho paro moro amora mokelo e nyim od bura kod piny owacho mamalo. Bang'e to piny owacho ne owacho ni gidhi miyo jood bura omenda mar CDF tarik 9 dwe mar 12 higa mokalo. Adiera makene asetwako jood bura mathoth mag Kenya Kwanza kod Azimio. Thoth giwacho ni omigi mana milion 7 kende kuom omenda milion 150 moko milion 158 kaluwore kod thoth mag jopiny kod od bura mari. Koro ma en achiel kuom gigo ma bende dhi hinyo jopiny nikech CDF ni nitiere omenda mar basari mar konyo jopuonjre ma wiyegi bith to wuok e anyuola mochando. Ka piny owacho dhi nyime kod leo chwalo CDF ne ute chung' od bura, jopuonjre be oseyawo skul, jopuonjre mathoth ok idhi riembo kech kuom rem chulo school fees kaluwore ni thoth jopuonjre mochando ikonyo kod CDF kokalo omenda mar basari. Koro wakwayo piny owacho mondo otim mapiyo mar neno ni gichwalo omenda mar CDF ne ute od bura kaka yo mar neno ni jopuonjre ma wiyegi bith to wuok e anyuola mochando oyudo basari ma dhi nyime kod lek margi mar somo. To bendo kang' ma kamano biro katok ka koro skunde bende yawo jumani mago skunde mag primary gi mago mag secondary. Chris, nitiere wach matimore kaunti ma Siaya e weche mag counties mantiere ka. Nonro kata mana report ma bende notim kod janon buge mago mag piny owacho. Koro wacho ni kaunti ma Siaya nitiere chai moro ka rombe mag chai omenda maromo siling milion 285 ne oti godo e madho chai. To ang'e kata mana ni juma ni bende waseneno report mopogore kata mana juma mokalo report mopogore ma bende itimo ahinya kaluwore gi mibadhi e kaunti ma Siaya sirikanda Rasanga. Okoda speculate aja kaunti ma Siaya. Mana gima nyalo wacho en ni EACC nitie mano duol mochune kedo kod mibadhi. DCI be nitie okwach kich gitim nonro. Bang' timo nonro kaluwore ewi weche mano wach kod audit mano otelne kod janon buge machon mar piny owacho ouko. Nonro kosetim bo yudo ni nitiere jogo mane otiyo marach kod omenda mag jopiny mag kaunti ma Siaya e bwo telo mar governor machon Colonel Rasanga. Akwayo piny owacho mondo orate kendo kawo okang' mager ne ng'at moro amora ma ibiro yud ne otiyo marach kata kod shillings 1 kende mar kaunti ma Siaya. Sharon, kaunti mag Luo Nyanza ginie counties ma odong' chien e weche mag dongruok to kata doko ni jatendo Azimio Raila Odinga ema no kedo matek mondo ochuk pen chik manyien kaachiel kod chugo piny owacho mag counties. Koro akwayo mondo EACC onon audit report mane ogol to ng'at moro amora ma ibiro yud ne otiyo marach kod pesa mar county ma Siaya obed county ma Homa Bay kata Migori ma Kisumu okawne gi okang' mager nikech oganda Luo dwaro dongruok. Oganda Luo ok dwa mibadhi. Chris oseringo sawa bende osemayo wang'wa kwatieko mitantiere wachni mogik karamna mitantiere wach momori Gaset ma kawuono gi wachni mogik kwatieko. Wach mara mogik mokwongo akawo thuolo ni mar chwalo ote mar lit kod kuyo ne anyuola mar mosenindo ngire George Magoha. Nyasaye oumu kod ng'uono mare kendo miyo mijing'a kendo ni matek kendo wako Nyasaye mondo ket chuny ngire George Magoha kamokwe. To kwayo manyalo kwayo piny owacho en ni luor maber mogik monyalo miyo ngire George Magoha en keto e tim CBC
kaka ne George Magoha dwaro. To wach moro mogik ne johera mag the great Manchester United. Kawuono otieno wadhi tugo semi-final mag Carabao Cup. Okombe notin kogou to koro un bende koro dwa lemo. Onge gima tin, okombe. Wan kod geno ni e bwo telo mar Erik ten Hag. Manchester pore ka chir. Pok waduoge wang'e, lakini wachir. Johera mag Manchester United waromo e pub. Udhi tugo gi tim mane? Mago timbe mag gwenge ka. Koka mano Krisero kama na inya kombire nonro mar Gaset. Nyakorom gajuang Gaset mumori e kinde Daily Nation gi The Standard wan wasilidhoni idhi mar mondo minyiew. Gikanyo makelwa giko mar nonro mar Gaset mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Twak mabende dhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik dhi mabor, nyinga Sharon Ong'ao.